milimo ya usiepa yugo ine milimo ya wendo Lazaro Jalimbe Waringima Wanimwandu ine mamidu Ni janeno Malulu TV chunya ogon Nyasaye erokamano kuom thuolo ma Nyasaye oloso mondo warad kodi kendo odiochieng' mar tich ariyo ok en tekowa kata riekowa to en ng'wono ma Nyasaye otimo. Jovo ora mondo mi awuo kodi sani kod okinyi kapok iwuok idhi kari mar tich kata kapok iwuok idhi kari mar ohala kata kapok idhi e wuodhi kata shughuli mopogore opogore. En odiochieng' mar tich ariyo kendo maber ma Nyasaye omiyo kuom ng'wono ka jomoko to konene to wan wanene kuom ng'wono mar Nyasaye. We mondo mi asom wach manie muma ma Nyasaye ora mondo mi awuoye kodi sani. Muma madhi somo nitiere Mariko 6:14 to janeno Malulu TV nikech sa abiro chake e 21 6 matino 21 som koda ka in kod mumbi. Muma wacho niya, to achien kane Herode otimo nyasi maduong' ni ruodhi gi jodonge kod jotelo mag Galili monde opogrego chieng' Mumacho niya, to achien kane Herode otimo nyasi maduong' ni ruodhi gi jaode kod jotelo mag Galili monde opargo chieng' nyuolne. Herodia noyudo thuolo mar timo gima ne odwaro. 22 wacho niya, nyare nobiro e nyasino mi omiel mamit ahinya molombo Herode kaachiel gi wende. Omiyo ruoth nopenje nyakono niya, ere gima diher mondo amiyi? Ayie miyi gimoro amora mikwaya. Eka nokwong'ore niya, adier akwong'ora ni namiyi gik moko duto mikwaya, kata obed mana ni en bath pinya konchiel. 24 Kuom mano nyakono nowuok modhi openjo min mare gima onego okwa. Min mare nodwoke ni, kwa mana wi Johana Jabatiso. Gi kanyono nyakono noreto kadok ir ruoth mi owachone niya, adwaro ni mondo imiya wi Johana Jabatiso sani e tao. Kane ruoth owinjo wachno, chunye nodoko malit ahinya, to ne ok onyal tamore nikech kwong'ruok mane osekwong'ore e nyim wende. Omiyo nooro askari moro piyo piyo mondo okel wi Johana Jabatiso. Kamano askarino nodhi e jela mong'ado wi Johana oketo e tao mi omiyo nyakono to nomiyo min mare. Kane jopuonjre Johana owinjo gima nosetimore, ne gibiro mi gikawo ringre Johana gi iko. We mondo mi walam Nyasaye kuom wach masomo. Wuonwa kendo Nyasachwa, ilong'o Nyasaye mondo mar ndete. Chunya majaka kora osegonero kamano kuom odiochieng' kaachiel kod thuolo mimiyowa mondo mi achak adonjo studio malolwe ka Jehova. Nyasaye parie dhako kaachiel kod nyako kaachiel kod kijana jaduong' kaachiel kod deye miseketo mondo mi ochik itgi kuom wach ma ita Jehova. Nitie joma osemondo yawo TV sani mondo mi girad koda ratego. Jehova aketo gi e lweti Nyasaye mondo mar ndete. Pigode duto manie nyimgi Nyasaye, gima dhi wuoye en gima iluongo ni wach mar yiero ratego. Jehova ji osetimo yiero ka kong'eyo gima giyiero. Ruoth kawuono oro maler mondo mi otel e nyimwa kadhi lero wach ni Jehova mondo dhako kata dichuo ong'e gima onego yier Nyasaye. Aselamo Jehova ka geno ni biro timo, to nikech winjore to mani happy Yesu Kristo. Amen. Erokamano janeno Malulu TV, an madwa wuoyo kodi sani kod okinyi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugunja, Ugenya, e gweng' moro miluongo ni Hawuoto, but Mundao Primary School kanyo. Emonyuola awuod Mama Mary Awino kaachiel gi jaduong' Peter Oganyo. Ajal mowar ahero Yesu Kristo, asebedo janeno ni Yesu chango,
Yesu waro to chango to pong'o kod teko mar maler. Nyasaye nosebedo jaka kora, oselona lwenje, osechung'e nyima, osepiyona gode. Nikech yier mana yierego asemiyo ohala Janeno Malolo TV. Emomiyo Nyasaye okela mondo mi wapor wach, mondo mi wawuo kodi in janeno mosebedo piny manena. Wach ma dang'isi en ni ma kinde monego wamany Nyasaye, to ma kinde monego wayier Jehova mondo mi odag e ngimawa. Alemi kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora maluor ahinya Jaduong' Apostle Peter Chienga kaachiel kod Bishop Leonard Odongo mano wuod Gemakala Kaudha. Alemi kanisa wa mar Holy Home Church of Christ, kanisa branch wa mantiere Dandora, kanye manitie Joy Villa Stage phase 5. Kichopo kanyo namba na nitiere penyka, nikech dopoko an sa omaya wanga basome garaka mokwinje. Kao namba man penykani ang' ni gochna katieko yalo, gochna katieko yalo mondo mi wawuo kodi Janeno ma Lolo TV. Wach masomo manitiere muma madhi wuoye sani Janeno ma Lolo TV, nitiere buk mar Mariko 6 matindo 14. Wachuno wuoyo kuom jal miluongo ni Johana Jabatiso. To kanyo to chutho okadwa wuoye Janeno ma Lolo TV. Story mar Johana Jabatiso to okadwa wuoye sani. Gima dwa wuoye en kama somo matin machakre 21 gimiluongo ni wach mar yiero. Janeno ma Lolo TV, yiero osemiyo ji okoso gik monego giyudi. Yiero osemiyo dhako odak e ot mok onego nodagie. Yiero osemiyo dichuo owito hape kama nonego hape bedie. Nikech sama notimo yiero ne ko consider life mabiro bang'e. Ji osetimo yiero apoya kaka gigo kwano ni to yiero matimo ni ere kama dhi gowe koda. Me chotho thoro mar wach Janeno ma Lolo TV machunya rom da ler ye kodi sani kudu kinyi ka penyo seru kudu kinyi sani kapok iwuok idhi kari mar ohala kata kapok iwuok idhi kari mar tich kata kambi kamondikie kata safari to mia iti matin mondo wawuo e gimiluongo ni yiero. Muma somo no wacho ni nitiere jal moro miluongo ni Herode, ne en ruoth ahinya e piny Galili. Mane penjgi Herodia. Kendo kanye manodakie kod joge kod familia mare. To macho ni chiemo achiel Herodia noloso sao, noloso nyasi moro mondo pargo chieng' nyuolne ma English odendo ni birthday. To sama nolose to bit mare ne ong'awre matin. Ji oseloso birthday mago nitie wang'eyo. To maler mar Herode to ne bito ng'awre matin nikech ken kod sherehe mano luonge ruodhi to luonge jodongo to luonge anyuola to luonge familia ji nobedo piny. Mowacho ne en sherehe mane lich ahinya nikech thumbe nigoye. Apako Yesu. Koro Herode ka noloso sawo to ka Johana Jabatiso to ne gitweyo nitiere jela. To Herode nyare no miel maber ahinya nyimuelo. Kendo ji duto no pamo ni nyara Herodia kaka no miel nikech mich mar miel samoro ne en go. Samo talanta mar miel nyathiwa nyar Herodia to ne nigo. Umacho ni no miel maber nyimuelo. To sama no miel kamano to kaka wuon mare mor samoro ja idh dhano. Ingeni kama time sherehe kami madhe kongo to ji miel mor moko magwa sigu jadini duwang ji samoro. Apako Yesu. Mor mar wasigu ok mor mar Nyasaye. Kami madhe kongo timielo disco mano mor wasigu. Mumacho ni mor mar wasigu no biro bumo wang'e Herodia. To wuoyo kosingore ni nyare. Ni nyara kalore kod gimitimo yier gimidwaro mondo mi. Awuoro rieko memo miyo muma wacho malong'o ni chakrok mar rieko en ng'eyo wach Nyasaye. Apako Yesu Simba. Ji osetimo yiero kako confirm gima biro bang'e. To kawuono Janeno ma Lolo TV
we mondo mi awuo kodi e yiero manyalo go kod ng'ato kama owinjore. Ruoth ora mondo mi awuo kodi e yiero manyalo go kodi e ngima makare. Umacho ni Herodia sama nomiel to Herodia nosingore ni kata idwaro mana bath pinya moro tabiro miyi nyara nikech isemora kod wenda. Apako Yesu. To nyar Herodia be kaka nyako jakor min mare. Nyar Herodia bende kaka nong'iyo kod min mare. To chi Herodia no ne en dhako mok onge Nyasaye. Kendo chi Herodia no ne en dhako madakende pime kod dhako masingwa. Nikech Muma lero ni sama nomiel to pache Herodia wuon mare onyise ni nyara yier gima idwaro. Apako Yesu. Umera manu thuolo ma ka ng'ato yudo. Ng'ato nyalo yiero sana jal musiko manyaka chieng'. Nyar Herodia yudo thuolo mondo yier gima odwaro. Yaye kata kisomo bibed kod digri kionge rieko mar Jehova Simba. Nyalo me yier gik moko moko nyalo konyo ngimani nyathiwa. Kata sani somo luongo ni profesa. To kionge kod rieko mar Nyasaye. Inyalo yiero gik makiny to biro dumbro bedo mang'we. Osimna samoro nye yiero ndoa moro malong'o wacho mato ja pesa. Kana pesa jodi do wagi do Illuminati. Kana Illuminati to bed mang'we thingi jogweng' neno. Nyako manyo malong'o manyo ndesore. Manyo nango romo kawuono wuotho duk nikech Illuminati nyose runde. Kawuono dhaka dum no kodi nyaka ni bedi kominena. Gima ng'ato nyalo yiero mosiko manyaka chieng'. Gima ng'ato nyalo yiero ma nyalo tino nyang'ane to yiero. Gima nyalo yiero buwedu wuod ng'ane to yiero. Gima nyathino yiero gima long'o. Ang'o ma ng'ato dwa yiero kodo kiji sani. Nyar Herodia nomiel. Oparo mana min mare. Wacho ni kawuono dwa miya mich moro. Tang'o mada yiero apenj mama. Odo dhako maming' ma pache rom kod mare. Dhako moko gi future ma mbele. Dhako moko gi gima kinde tibiro kiny. Dhako moko gi gima kinde mi nyathino dong maber. Dhako moko gi gima kinde ger odgi. Odhir min mare okone ni mama. Asemiel malong'o kendo ji opamona. Kendo kata baba chunye moro nye nikech welo mor. Abijuro wang'isa mondo mi akwa gima dwaro. To kata kang'iyo pok aneno gima long'o mama. Ang'o manyalo kwa wuora mondo nyaerore wuoyo. Kata nogo chonge piny ne kang'eyo. To gima ginyalo wuoyo kod min mare kopinyo gima nyalo kwayo. Awuoro dhako ma pache ming'o ko kawuono. Osemiyo nyithindo yiero gik moko maonge tiergi. Osemiyo nyithindo donjo richo nikech jonyuol. Jonyuol moko osemiyo nyithindo mayo nikech yiero. Sama nyithindo okelo ni jal ma chunye ohero mondo orum jodago. Nyiri mo nyathigi kone nyaboda boda to kadwar. Adwaro Mercedes adwaro ng'ama ringo kod Range Rover. Samo menu nyotamro odwaro ng'ama ringo kod Harrier. Osemna samo nyiro jal moro ndiki kambi matiyo. Minu nyotamro ndiko wuotho kod tiende. Oh mama nyotamro ndiko dwaro jagari. Mama nyotamro dwaro manager. Mama nyotamro mano ndiko dwaro supervisor. Mama nyotamro mano ndiko dwaro jal mar riembo ndege dwaro pilot. Samro chuli manyeno mar riembo ngwar manyalo dak kodi. Minu nyotamro mano nikech ang'o? Mama nyo dwaro ng'at mafuye yamo dwaro pilot. To gima mama nyo okong'eyo niya. Pilot modwaro okong'e kaka jalo dwaro pilot. Samro nitiere remo mane ochwer kimanyo go pilot nyathiwa. Samro mama nyo tamro dwaro daktari. Okong'e kaka daktari no biro. Samro nitiere mier moko mane orundi. Mondo dichuo ma mama neno be daktari no. Daktari no okobiro mayot. Iwinjo nyathiwa kata kawuono. Daktari manyo mama dwaro. Hero yodo to nye yodo. To kawune se fundo didi.
Nyaka daktari ni no. Mama ne dwaro pilot. Pilot nye yudo. To sama wuoyo ni. Isefuno ni ka pilot. Apako Yesu Simba. Mama nyo dwaro manager. Manager to nye yudo. To sama wuoyo kodi ni. Higni adika poke nyuol ka manager. Mama nyo dwaro manager no nye yudo. To sama wuoyo kodi nyathiwa. Isefuno bagede ni ka manager. Nikacho kinge ka manager no nobiro. Wasigu manokelo manager lokri kodi. Ine makawuni chami e dala. Nyako manyo kawadhoro nying'iyo. Kawuono wasigu manokelo manager. Osenyodhore midendi kawuono. Kata jaboda boda mane dwari. Beti no kinyalo goni kata hon marapiko. Nikacho chunye mag manager. Mane mama dwaro. Nyore dhore mukum nyathi. Ero no dwaro ja Haria. Seche mane Haria oriemi. Haria no donje dala. Jogweng no wuoyo. Gwacho ni nyaro chola. Oyudo jagari. Koni sama ne gi wuoyo. Gima neki ging'eyo niya. Ere kaka Haria no biro. Iwinjo dhako kawuono. We nyathi mondo tim yiero. Iwinjo jaduong' kawuono. We nyathi mondo tim yiero. Apako Yesu Simba. Ere kaka iwinja. Chi Herodia oketho nyar Herodia. Otimo yiero ni nyako. Owacho noyo. Dhi kwa wi Johana Jabatiso. Mane maromore. Mondo mi okenie tao. Pako sana rabi. Nyako no dhi mapiyo. Owacho ni wuon mare. Adwaro wi Johana Jabatiso. Sama no kele. Mumacho ni Herodia. No oro askari mapiyo. Mondo dhi jala kanyo. Mondo dhi omi Herodia okene. No kadne jaka tao. Sama no miye. No kawi Herodia. Tero ni min mare. Mamo ido gimo dwaro. Gima mamo kongenia. Kiny ndala de kende. Wi Herodia mineno no. Biro jako dum. Kati kabat kamokane. Wi Herodia no eno. Okumi bedo fresh. Obiro dum nyathiwa. Nikecho kane kabat. Kawuona ngoma wacho. Jose timo yiero. Gik ma nyoge yiero. Samro kagin koshere. Nyoge yiero. Kanyogo liye pesa. Mondo timi yiero. Gima nyo yier. Kajimora dala. Nyo timi shere. Nike nyo timi yiero. Dwe jadi. Manyo tieko. Ka yiero manyo tim. Nyo poko top. Kawuono dhako. Yier gi musiko. Apako Yesu Simba. Muma wacho niya. Nyako no timo yiero. Yiero wi Herode Jabatiso. Ang'o me yiero sani mama. Be nyalo wenyari timo yiero. Nitiere chuo moko. Ma jonyuol gi timo ni yiero. Sama jogi dwaro kendo. Kono kelo mauda. Anya lego to da. Adwa manyo ni nyako. Donge nyominu manyo. Otiro do nyako malongo. Nyominu manyo. Sama wuoyeni. Isekendo mwana ngwen. Kata mara beach. Manyo wayo yiero ni no. Be bodo kibidak. Nike nyoke timo yiero. Moe chunye nyathiwa. Pako Yesu. Ang'o me yiero sani. Jose yiero. Jose yiero Illuminati. Jose yiero mwandu. Makiny to gin. Ema mwandu chamo gi. Osiemna sami chamo mwandu. Manye yiero yo mokulongo. Jinyalo neni. Samro kidonji dala. Irigo gani matienda dango. Juwacho ni wode gane. Elmana kumu muda. Yiero manye timano. Onyalo tingi malo. Baji nene nyathiwa. To mana kumu muda. Onyalo tingi. Ibed jal moro malich. Makami donje. Jodongo weni kom. Nikechi yiero. Manye timo dalau. To en mana mar muda. Wi Herode mane wi Johana Jabatiso mane nyara Herodia yiero. Wi Johana no top. No jako singo gi out. Kawuono mama.
ang'o midwa yiero be nyalo we nyathi otim yiero kende nikech wasigu mok dwa gik mabeyo nyodonje jonyuol mondo mi otim ni yiero. Apako sana. Ere dhako donge neno kaka gimanyo yierino, donge neno kaka gimanyo yierino. Ok osemoni bedo kod kwe kamoro amora ma ji donje ji nyalo neni nyathiwa. Apako Yesu, apako Rabi. Sani kikalo onge jal maneni kanyango manyo nang'oromo nikech joyiero manyo minwa timo mondo yiene gi malong'o kara kar yiero gi malong'o no yiero maua. Ing'eni maua endi en onyalo meremeta bang' odiochieng' ariyo ineno kochako ner. Odiochieng' mar abich en kora tuo, en takataka, inyalo wite dustbin nikech onge ohala monyalo chako kelo. Iwinjo nyathiwa, ang'o midwa yiero? Sani kod okinyi Ruoth oora niya mondo akoni nitiere yiero ma dhako nyalo timo, nitiere yiero ma dichwo nyalo timo. En gima osiko ma kata kiny dhi e dala pod ineno anyango, kiny dhi e dala pod ineno jwang'. Ok ilokri nikech ang'o? Nye yiero sana ja paradiso. Ang'o midwa yiero sani? Ruoth Nyasaye oseora dhako mondo mi awuo kod nyathiwa. Ji noseyiero gik moko ma bang'e nyogowo kodgi kuonde maricho nyathiwa. Ji noseyiero mwandu ma bang'e nyolalogi mane bwo nam wadwa. Ji noseyiero kanise moko ma Nyasaye milamo noome piny Tanzania, Nyasaye milamo noome piny Mombasa. Ji oseyiero kanyo to bang'e kinye nang'o? Ere result mabiro wuok? Kawuono many Yesu minyalo dhigo Nyakibur. Kawuono many Yesu ma kata piny oweyi nyalo wacho nang'eyo ja paradiso. Ang'e jal manoyiera. Ere dhako mawinjo niya adwa timo yiero sani? Ere dichwo mawinjo niya adwa timo yiero sani? Gaga chonge piny kinyalo mulo TV, mula janeno walamo kod Nyasaye. Joma dwa timo yiero gima osiko manyaka chieng'. Dhako dwa timo yiero gima osiko manyaka chieng'. Gaga chonge piny kinyalo goyo sani nikech awinjo simba ka ujaudi eno osebiro sani. Bishop Lemwa Mododongo malo siepna Rebaya Darubo uko malo wad Nyakach. Awinjo ka simo salor wadwa lamo Jehova, wadwa konyo dhako moro, wadwa konyo dichwo moro. Ere adino chale mano wuodo kanwa malo wadwa lamo simba. Awinjo teko mar polo, awinjo teko mar simba. Jano malo le TV kinyalo mulo TV mula kinyalo go chonge piny gagoya mondo walamo kodi simba Rabi. Wono akinya sachu vinyori dewa ne dhako mogo chonge piny ni. Ruoth ne dichwo mogo chonge piny ni. Dewa ne dhako mulo TV ni. Nyasaye osebiro nyimi. Ruoth ane mali timne yiero. No yiero gik moko winjore. Jehova chungu kode sani. Asekete lweti na tego. Pande Nyasaye miye fwenyruok mar timo yiero. Nyasaye mondo marendeti ane malo Jehova mondo mi keche. Nyasaye mondo marendeti asekete lweti jatego. Asekete jotende lweti Peter mondo chiega Jehova. Bishop Lemwa Mododongo asekawo jalo te magoli yom Nyasaye aketo gilo Jehova. Ium gi Nyasaye maduong'. Gila loch mare nyalo moloti par Nyasaye. Juduto ma winja Nyasaye ipasudo malo lwe ichiel gi gene loch kod nyalo alamo ka gene bro temo to mane happy ngeso krudwa. Erokamano jano Malulu TV. An mana wuoyo kodi gilonga Pastor Benedict Oganyo audu Genya Ugunja e gweng' moro milongo na Wuoto kanye monyuola awod mama Mary Awino gi jaduong' Peter Oganyo. Na wacho na lemi kanisa ma Holy Home Church of Christ antiere branch wa Madandora. Wan kod kanisa Ngong, wan kod kanisa Kibira, wan kod kanisa Mail Saba moko ni dala. Nyasaye mondo miyo gwedhi
kigona simu monda connecti kod joyalo makuondego. Nyasaye mondo miyo gwedhna jatenda Peter Moda Chienga mano wuod Kagane piny Homa Bay Onanda center kanyo kaachiel kod Bishop Leonard Mododongo oumna minwa mano min ja ote marwa Josephine Amayo. Nyasaye mondo miyo gwedhi kinyo Onanda center kanyo kaachiel kod Nyaimbo kaachiel kod jalo maru on Nyangweso. Ruoth mondo miyo bed kodu mondo ane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Kaka kamano Nyasaye mondo miyo gwedhna osiepa Lavenda Migose. Nyasaye mondo miyo gwedhna Umejo mano min Ken nyanya kat. Nyasaye mondo miyo gwedhwa ahinya Sebastian Mumbo mano Mera. Nyasaye mondo miyo gwedhi kin ka twekra Pentagon kanyo wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasachwa kobedo jaka korwa jane Malulu TV to wabiro lol lweny. Oumna jakom marwa Shadrack, oumna dada magena ahinya Mbori. Nyasaye mondo miyo gwedhi ahinya wane loch. Ang'e ni goya men sani Nyasaye mondo miyo gwedhi wane loch mar Nyasaye. Kaka kamano tarwako we chokruok maduong' kabisa ma wan kod kanisa ma Dandora chieng' tarik 6 mar loro higa in ministry mar Holy Home. Arwako ng'ata Joyville stage. Kichopo Joyville stage kanisa wan bute kanyo gona namba mane kane wabiro rado kodi. Kaka kamano oumna William Oteng, Matthews Modowaga, oumna Emmanuel mano member wa Mel Saba wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Jehova mondo miyo jo studio malolwe wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye koloso thuolo wana rado odiochieng' mar tich ariyo. Kao namba na 0711 79 50 46. Machielo mar Airtel en 07 35 43 67 66. Mago namba na go namba man kanyogo mondo warad kodi. Nyasaye nyisa mondo mi arad kodi ji ariyo kata adek mogo namba ni mondo warad kodi mondo mi walere kuom wach Nyasaye. Gimineno ka tek mane timo yiero marachno Nyasaye nyalo wilo yiero no mondo mi obed malong'o kibedo janeno ni Yesu timo to Nyasachwa biro bedo jaka koro. Kaka kamano oumna minwa kaachiel kod oganyo Maura ka gintiere piny Ugunja. Shalom. Olimo ya usiepa yu ine milimo ya wendo la